Basuba e kaunti ma Homa Bay onyiso luoro margi ni dhoggi mar Basuba nyalo biro lal marum poni sirikal oketo kenge makare mag konyogi e chenro ma gisebedo ka gitimo mar medo nyayo dhoggi. Jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich leronwa oganda nodwani kaber to sirikal kokalo e migawo mar somo oket dho Basuba mondo mi osome e skunde mag kono kaka yor nyayo dhokno. Gweng maramba chula mfangano ka chudubura masuba north oganda jo suba ne ogere kar nyiso kido kod timbegi gidwaro maneno ni kido kod timbegi okolal nono kama bende ting masani mawuok e gwenge makono yude thuolo mar dhi somo historia margi ka oting'o buge ma opogore ma ondik kod dho Basuba mombgi ka achiel kod gigo mamoko ma bende yango kido kod timbegi. Jokanyo ma ochune rango weche mag dongruok e chula mfangano ywak ni dhogi mar Olusuba lal ka giwacho ni ber ka sirikal kelo chenro mar chako puonjo Olusuba skunde manitie alworano. MDF wan gi slogan mawaluongo ni Olugendo Luif. Olugendo Luif en ni our journey. Wadwa ni Olusuba, journey mar Olusuba ne ochakre right down from nyithiwa to generation marwa to our elders. Because it is the mother's language. Kinyalo chaki puonje skunde wa. Obedo mayot ko wuok e ot through the mother, odhi e school, to the society. Kaka yor konyo e medo ting'o malo dhoggi, oganda nene ochokore ka e nyasi mar dhialo odiechieng dho mama ka giwacho ni biro mar dinde ma opogore keny manitie kindgi kod ogendni mamoko e achiel kuom gigo makoro miyo dhoggi no endo lal ka gijiwo sirikal mondo koyie to jole dhoudi matindo manitie pacho ka mondo kitgi kod timbegi kik lal. Biro mar wasungu higa mar 2018 mane gidonjo go ka koro dini kod puonj mane gikelo ne gichako gi e pinje mag joluo kocha mondo gipuonji weche mag dini kod somo. Dhok mane wacho en dhok Kisungu, dhok mane wacho en dholuo. Koro nikech ne wathinegi ne chunowa ni nyaka watim gima gidwaro no. Ariyo, bedo machiegni kod joluo. Thoth mine mane wanyuomo ne gin joluo. Nyithiwa sani nyombe oko e towns kendo nyithindgi nyuolo gi kuro. Giwacho mna Kisungu gi Kiswahili kata gisheng. Oganda ni bende ywak ni thoth jotelo maggi ka achiel kod migawo mochune kido kod timbe mag oganda sirikand kaunti ojwang'ogi kendo kosebedo ka sirogi e mijing'o ma gisebedo ka giketo e nyayo kido kod timbegi. Katiba yienwa mondo wati gi dhowa to gi culture marwa. Katiba yienwa kabisa. Koro sani ka katiba yienwa to ng'ama support wa onge. Inyayudo ni ng'at achiel kende ma wuotho from place to place kwadwaro konyo to koro language wa olal to kwa bi yienegi ni kaka sani koro kwasetho our generation koro gino it will keep on dying completely we can't allow that. Gisani wan kod weche mwachako kokalo kuom program mar BTL mapuonjo jomatindo dhokni. E nyayo dhokni ok en mana wache seche ma ji oromo kama, but en bende kete minyalo time e seche ma nyithindogi nigi jonyuolgi kata kuondegi mag dak. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Kwa Ramogi Warangi Masako.